mag rao. Jodak mananga e Seme East County ma Kisumu kwayo piny owacho mondo okaw okang' mapiyo e daro rao ma koro sani ohonore gwengego ka chandogi kendo negonegi jamni. Giyango ni kata mana somb nyithindo bende sani koro rochore nikech raogo mondo wuok oko gokinyi kendo lao nyithindo kadhi sikul. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth kuwuok Kisumu. Ma edera mane rao onego. Ma yue manadongo kaka rapar. Ma en achiel kuom jamni ma osetony e lak rao. Masani medo kelo midhiero kod achiedh nade ne jodak ma East Seme. Nyaka sani dhok adek osewito ngimagi e gweng'ni nikech rao. Wach makoro jogweng' kuro ni medo miyo gi luoro. Rao nochako chanda dwe mar 2 higa ma wantiere godo ni. Koro rao osebedo kabiro na dala pile ka pile, makata moko mach to rao bira kata go report ka serikal to rao bira makata sama wuoyo godo kani rao ani dala na. Koro rao chanda manyaka chakre chieng' no nyaka sani. Wuotha mier to dhoke magikayo to ginego. Rao ni osebedo ka biro. Nyocho biro mokwongo to donje kul. Kodonje kul gimoro sa chiko tino kama. Ka wuok oko to ringo. To kot ringo kodhi mwalo kama. To ganda ma jirende na beno wuok oko. To walawe ka odhi. Koro kaka nodhi no kendo nyochako duogo gi nyoro. Nyoro no kaka nyoduogo no nyochamo rabuon. Ochako nyono duma. Gicha wang'e tek. Gicha ocha dhano. To kaka neno ocha dhano no odhi nyowa. Wan jok modak e alworano nikech kata lawe to gichok dhi. Wan walawe to temo na goyo laini to onge. Midhiero no bende koro miyo johala ywak ni rao miyo ohandgi dok chien kendo kelo negi lal. Rao osebedo kabiro yiengore na e korba jomath mabiro methe bana ni ringo dok miechgi wadong' mana ka kendwa nyaka saa 5 otieno nego tho. Onge ng'ama biro, ji oluoro rao riembo na customer. Ewi mano gilero ni som nyithindgi bende koro yudo ng'ikruok nikech rao lao kendo buogo negi nyithindo ka mondo skul. Jopuonje dwani mondo nyithindo mondi ka gidhi skul. To kata kamano sama giwuok e cha yudo ka rao ni pod nitie. Nyithi skul mawuok kama dhi gimoro saa 11. Chieng' moro orado mana gi rao ka rao nindo piny. Koro kaka wakonyo onge. Kwayo gene sirikal chalo kamae. Wakwayo sirikal wuonwa gi jo wildlife mondo bi ong'i kaka okonyo e wach rao ni mondo mi oduoke kata otere yundere kocha kuma island nitie. Nding'eni kosechako nego le kamano obiro kuom dhano. Nyithindwa dhi sikul momondo. Wakwayo sirikal biyo konywa mondo rao ni kik nego na nyithindo ka sapok okethore. Kata wachiw report to jogo bende ok bi, kata sirikal morito wa bende ok bi. Koro onge gima wanyalo timo, koro sirikal konywa uru. Jo agriculture be kidhi ofisgi kitero report ni rao ketho ne ji cham kata giketho domestic animals mopidhe miere, to pesa magigoni mondo gichope sin kanyo en gimoro like $5,000. Samoro goni $5,000 to ing'ama ok nyal. Koro akwayo ni sirikal mondo ochope gweng' mapiyo piyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County.